Weche manyien mantiere kaendi ni jopur niang' oyudo buok maduong' bang' doho mamalo tamore wito oko chenro manoketi mar jopur niang' e kidienje kaluwore kod gwenge ma giwuoke midendo gi dho ngere ni zoning. Jopur niang' ne omako bura e doho kane gikwedo okang' mar pogo gi e kidienje 6 e gwenge ni ma gipure niang' ka giwacho ni ne ok osom pachgi motelo ne chenro makamano. Gwenge ma ipure niang' opogi e kidienje mag Central moting'o kaunti ma Kisumu, Nandi kod Kericho, Upper Western moting'o Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia kod Uasin Gishu, Lower Western moriwo Busia, Siaya kod Mumias, ka jopur niang' ma Migori gi Homa Bay, Kisii kod Narok oketi e kidienje motesi ni Lower Western. Kong'ado burano, jayal bura Jairus Ng'aa ogolo chik ni burano ibiro tal tarik 18 dwe mar 9 higa montiere ni. Kwa mbele ni ji ariyo tony kinde mane lori mane giidho ne